kabisa. ELOG ne wachako kaka platform mar raia. Koro sir maduong' mamiyo ELOG tiyo tije en raia, nikech watimo tijni kwa niaba mar raia. Koro raia emosirowa. Ok watime wawegi, watime kaka kikundi mar raia. Koro maduong' mogik en raia mamiyowa mandate, cheo, mondo watim tijni. Mar ariyo, of course, tijni idwaro pesa. Koro nyaka wamany pesa. Manani yor uchaguzi, ineno kaka tume mar uchaguzi kaka IEBC, timiyo pesa gi sirikal. Yes. Wanto kaka civil society, raia matiyo tijgi independently, sirikal ok miwa pesa. Koro chunore ni nyaka wamany pesa kuom development partners ma miyo Kenya pesa be yore mag dongruok, you know. So democracy bende ing'iyo kaka dongruok. Koro kaka gimiyo Kenya pesa mondo dongruok obedie e yo mar gero skunde, osiptende, kendo gikelo pesa be mondo dongruok be obedie e yor mar democracy. Yes. Okay. Koro kamane kaka wanwang'o pesa wawandi. Manyiso ni NGOs support kata mana civil societies mamo. Wane civil society wabet kanyachiel, watiyo kanyachiel gi civil society mamoko, koro wachoko pesa kanyachiel to development partners maoko ma miyo konyo Kenya e yore mamoko bende konyowa. Koro development ok en mana gero osiptende, gero sikunde, ndara, sitima. Development be en nyayo democracy bende en development. Yes. Okay. Democracy be en mana development. Gimomiyo na penjo mae ni nikech thoth ji ibrodo ka samoro wacho ni ELOG en mana endo ma ochung' e lo japiny mar neno ni ombulu ogo e yo makare kendo maratiro mondo japiny oyud ratiche. To samoro ka ng'ato kong'eyo kuma oyude sir mag omuom, ng'ato nyalo paro ni samoro seche mudhi e tije ugie kito miu kata mana gimoro gi piny owacho ni un ka wang'u tieko to ndik report ni elections not otimore kama. Yes. Ngang' ok en kamano. Emomiyo adwa ni aler ne jopiny maber. Ni tijwa watiyo e yo maratiro. Kendo nitiere codes of conduct ma miyo watiyo tijewa e yo makare kabisa. Ma ok wang'i ni koni emwadwa doke or koni emwadwa doke. Wan wang'i ang'iya diere kae nikech wabedo guided gimiluongo gi kisungu ni impartiality. Mane gima miyo watiyo tijwa. To tijwa be watiyo kaka professionals, jomoko ma ongirore yo gik magitimo. Koro professionalism no gi integrity to kod impartiality mawachono, ma ok wang'i ni upande ni or koni gi koni. Wang'iyo mana ni gigi otimore e yo maratiro ma miyo raia bedo gi nwang'o gigi bedo ratiro ma oyawre, yo moyawre manenore ma onge gimoro mopandi. Okay. Yes. Ero kamana inya.